Nyakora Jwang'ero kamana inya kuom yiero TV mar Ramogi neno weche manyien mag migago moikoni kawuono chieng' Jumapil tarik 4 dwe mar 1 higa mar 2026. Jumapil mokwongo mar higa mar 2026. Nyakora Jwang' ageno ni Jumapil mari dhi mbele yo makare to mokwongo yud thuond weche ma wamiyo pek. Chenro mag manyo ji ariyo manyocha ot orumbore kuomgi South Sea odonje odiochieng' mar 3 ka familia tero lemb geno mar yudogi ka gingima. Na wale waliokuja kwa madhumuni ya kupata mahali hawakuweka walishangaa sana, kwa sababu mkono wa sheria ulikutana nao. Tumewaweka hapa korokoroni na Jumatatu tunayopeleka mahakamani. Obila Makisi omako jibuora e apedha mar thiro maundu e aluorano. Wantu wadak kanye, wantu urkana, kusuwane Kenya, kusuwane Migori. Wadwaro sitima, mine wanege sera, nyithindwa wuotho gotieno, to kendo gidhi e skul, gitimo penj maonge sitima e skul. Jopiny Mauriri ywak ni gidong chien e yore dongruok kaluwore kod onge mar stima e moko kuom gwenge ka gidwa ni sirikal opargi gi stima. Nyakora Jwang' weche makamagi nyalo neno achiel kachiel kokale Facebook page marwa ibiro yudo Ramogi TV, mbui marwa mano mar X bende nyalo luwowa kichwalonwa paro moramora Ramogi TV, kachiel kod YouTube bende nyalo yudowa achiel kachiel Ramogi TV Kenya. Machiegni nyinga Joyce Oduor. Mano ndalo machuok bang' jodak Makisi yuago rochruok mar arita kwe kod monj mag kuo wang' teko motimo sidi e bomano kod aluora mage. Obila oyango ni negitimo apedha kendo ndhiyo rawere 15 mane oyudi kod gige lweny maricho ma ichich ni gitiyo godo e monj kod njore maka kod kacha. Koyango wachno, komanda mar obila Bade Makitutu Central Kazungu Charo wacho ni apedhano ne onywando sekta buora nyaka mag sirikal mane okelo meko makamano kendo giyango kuku mar kama achich ne mag njorego ne nitiere. Obila oyango ni e kinde apedhano ne giyudo rowere kod ojala, pala, ludhe kod gige lweny mamoko. Kwa masimu tumekuwa na cases kama assaults, tumekuwa na cases za hata wizi wa kawaida. Lakini kama nilivyotangulia kusema kwamba nyumba hii ambayo iko nyuma yangu hapa wamejaa humo, ni wengi. Pande wa Nyakongo, Egesa, Jogoo, Daraja Mbili, hizo ni area ambazo ziko na interest nyingi sana. Na wale waliokuja kwa madhumuni ya kupata mahali hawakuweka walishangaa sana, kwa sababu mkono wa sheria ulikutana nao. Tumewaweka hapa korokoroni na Jumatatu tunayopeleka mahakamani. Chenro mar manyo ji ariyo manyocha odorofa oluar kuomgi South Sea bore Nairobi odonjo odiochienge mar 3 kawuono ka apisa matayo chenro no medo yango kenge ma imedo keti e reso ji ariyogo. Magitimore e kinde ma familia mag joma ne oyudore masirano pod ogo tach e aluorano ka gitero lemgeno mar yudo wedegigo ka ngima. Wawinjane achiel kachiel ne apisas go oloso motelo ka apisa maloso en Dan Kanochieng' en apisa mochung'ne chenro mag manyo jogo ma odno noruombore kuomgi. Members of the media, good afternoon. Today marks the 3rd day of the ongoing search and rescue and recovery operations following the building collapse at South Sea Shopping Center. We wish to inform the public that considerable progress has been made, and we commend the multi-agency urban search and rescue teams. We continue to work around the clock with unwavering dedication and professionalism. We wish to take this earliest opportunity today to speak directly to the families and relatives of the suspected trapped victims. We fully understand the anxiety
uncertainty, and emotional distress that you are going through. Please be assured that the incident management team is doing everything within its means, applying specialized skills, equipment, and proven rescue techniques to locate and retrieve the suspected victims. This remains our central motivation, and every operational decision is guided by this commitment. That said, it is important to reiterate that the incident objectives remain unchanged and continue to guide all operations here. Safety and security of all responders and members of the public, search, rescue, and the recovery of suspected victims, clearance of debris, and gradual restoration of normalcy as conditions safely allow. While progress has been achieved, we must emphasize that this remains a high-risk and very delicate operation. Based on the disaster risk assessment conducted this morning, there is an enhanced risk of injury due to continuous movement of heavy machinery, increased debris covering sections of access pathways, and presence of exposed and retrieved metallic materials within the active site. In this regard, members of the public and all responders without appropriate personal protective equipment, at a minimum, we are looking at helmet, ear protection, and eye protection, and urged to keep off the active operation area. The active site has been clearly demarcated, and we respectfully request maximum cooperation from both the public and all responding agencies to observe these safety boundaries. These measures are critical to preventing secondary injuries and ensuring that rescue operations proceed without interruption. We thank the families, South Sea community, and the general public for their patience, understanding, and cooperation during this difficult period. The incident management team remains fully present, fully committed, and firmly at the front line until the objectives of these operations are achieved. Further formal update will be issued at 16:00 hours by the CS for public service, or even as we get any new development. Thank you, and God bless our teams. God bless Kenya. Jafombo marwa Cleophas Oluoch odiochieng' makawuono entiere gwengego mag South Sea kendo matut kotudore kod mano obobedo komenyonwa e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' makawuono. Kawadhi mbele eni jodaka e gwenge mag Uriri dwaro mondo piny owacho okonygi e neno ni gwenge duto e sub-county no otud kod sitima, kagiwacho ni onge mar stima e gwenge mathoth thiro dongruok e sub-county ma Uriri. George Juma miyo waler. E kinde piny owacho dhi nyime kocheno matudo sitima e gwenge mopogore opogore ma oting'o kaunti ma Migori, jodak e kachumbi ma Uriri dwaro mondo koro gin bende koro ng'i kod wang' maber, ka giwacho ni gwenge mathoth e sub-county ma Uriri pok noneno sitima nyaka ne chwe piny. Wanto wadak kanye, wan Turkana, koso wane Kenya, koso wane Migori. Wadwaro sitima, mine wane gesera, nyithindwa wuotho gotieno, to kendo gidhi e skul, gitimo penj maonge sitima e skul. Kendo sani gidok e skul ka pod onge stima. Lepot manowo jobron Mauri Mak Nyamita tarik 21 mar dwe mar 11 mar higa mokalo e kinde jatend migawono mar teko Piyo Wandayi ne oyawo ayanga chenro mar tudo sitima e gwenge ma Uriri, ne yango ni kuonde thieth, sikunde kod apises moko mag piny owacho maromo 81 e sub-county ma Uriri koro pok otudi kod sitima. Jodak ma Uriri wacho ni ka opogore kod sub-counties moko e kaunti ma Migori gintie chien e weche mag sitima, ka koro gidwaro mondo koro piny owacho ka okalo kuom jobron margi Mak Nyamita koro ng'i kod wang' maber. Wan ka gi kod Sibuoche, Secondary, Ong'eng'a, Medida, Ongoro, Milimani, Puche, koro wakwaye idhi yaw sikul. Wadong ka gi time matin mondo miyo yaw sikul wakwaye koyie omiwa sitima Sibuoche mondo mi around ma Sibuoche mondo winj maber. Moko kuom gwenge bende osetudi kod sitima moting'o Sibuoche e sub-county ma Uriri bende wach ni gisebedo ka gin kod sitima kuom kinde mar dweche 4 mokalo nyaka ne transform margi kethre. Onge gima nyalo timore Sibuoche ka kata achiel. Koro wakwa Mheshimiwa Nyamita ni koyie
to timno mpango mondo wayud sitima transform oduognwa mondo biashara masibuoche odhi nyime. Kaka masibuoche kanyo wan gi mudho. Waonge taya, sitima nolal dweche 4 chien. Kata kaka watim sibuoche ka onge. Sitima onge, security onge kata chiel, kata iwuotho kidhi dala. Wajambasi oromo wayo kwa dhi dala kiwuok chiro kidhi to stima be onge. Sa 12 iseloro gige ni dhi dala ni. Ne wakaw mwesemewa mako gola nyamita mane wamiyo komar mar mbunge mauriri. Ere kaka odwa konyo jo West Kanyamkago. Wakwaye ko yie okonye mine majaswekra plus joma bende odakie isibuoche maloke isibuoche. Giwani onge masitima osiro chenro magi mathoth ma oting'o somo sikunde, ohala kaachiel kod weche arita. Amrerwa mar osiptal sibuoche. Watero mine kanyo, ndara mokwongo onge. Wachandore. Mar ariyo kwa dhi osiptal, waonge kata sitima. Mwanyalo tiyo godo. Chuni ni ang' niti gi toji. Dakteche masibuoche wathagore, nyamredni be thagore, wathagore kabisa. Omiyo ok wawinj maber. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyadi mang'eny oganda oluoro kit tich magitimo kaluwore kod chal mar tijgi. Apis magi monde pile ka pile en kar kano ringre joma otho mondo ginona gima kelo tho mag oganda. Wayudo thuolo mar loso kod jabero mar piny owacho Dr. Bernard Midia mosebedo katimo tij bero kendo nono ringre joma otho kuom thuolo mar higni moheo 25. Kata kamano, kopogore gi tich motimo, Dr. Midia en ng'a? Ma esigande. Dr. Bernard Owino Midia, jaoyoma kokwiri mawuok e kar chung'od bura mar Arieda e kaunti ma Siaya. Osetimo tij bero kuom thuolo mar higni moheo 25. Gisani en jabero mar piny owacho e weche mag baro ringre jomotho ka itimonegi nonro. Atiegra Scotland, University of Dundee in Scotland, a forensic medicine. Mano natieko higa mar 2015, mano 2015. Kore kabiro kaito board Kenya Medical Practitioners Board bang' kasetiyo bang'e kaito koro abedo approved gi joma nie field no kaito abedo registered ni atiegra e field no. Igni te masetiyo chakre na atiegra komondi dhi okalo 25. Kata kamano, nang'o mamiyo noyiero tij bero to ahinya mar baro ringre jomotho? Koro kiseng'iyo kaka dend dhano tiyo, tang'o miyo ji tuore, tang'o miyo kata ka ng'ato tuore, tang'o ma dimi mondo koro ng'ato dhi mondo michop kama koro tho, tang'o miyo tuoche moko biro e yo makamae, ang'o ma kelo tuochegi. Koro mano inyalo ng'eyo mana ka iseng'iyo kaka dend dhano tiyo, midhi ichiegri mi ing'eyo gima dhi marach e dend dhano. Koro mane ma nomiyo adonjo e field ni. Athietha kaka jomoko malaria nyalo thiedho, kata bero, baro joma ngima, jok ma bero mago be tije ma anyala timo. E mbalariany wapuonjo jo undergraduate matimo medicine, kata mana postgraduate be wapuonjo ga matimo masters in medicine. Wakonyogi, wapuonjogi, wamiyogi experience, nikech mano e kaka ne wachamo muma ni nyaka be wa dispense some knowledge, wisdom moko ma wan godo matin. Dr. Midia lero ni tij bero en luongo kaluwore ni en tich mok tim kod oganda mathoth. En a calling, nikech idwa ni mondo ikony ikony kuonde mamoko, nikech ok ji mang'eny madang' dhi kuonde kaka mao, lakini ng'ato ka ng'ato ji nyaka dhi kuonde mopogre. Omuom to onge ka, omuom ok dang' omuom to onge. Omuom ma yudo en mana moroma, chamo gi nyithinda mag konyo achiel ariyo mag jodalawa. Olero moko kuom achiedh nade mosebedo koyudo e tije. Samoro conflict bedo, nikech samoro iparo kata osewachi kata olando ni joma kamae emotimo gini, to koro oluongi kanyo ni mondo itim gini, to nyaka iwach adier. Koro ineno kaka itimo ang'o? Ineno kaka iya kanyo mos, to samoro ng'ato en watni,
to en kanyo according to oath najua kete kata wathiedho kuyino mondo wathiedh joma chiegni koda kata chiega ni athiedho nikech there is wawacho ni nitie wachiegni ahinya ma feelings nyalo interfere gi kaka inyalo tiyo tiji. Nyadi mang'eny waseneno Dr. Media e galamoro ahinya to kaluwore gi dwaro mar nono buche mag thoe mopogore opogore. Kaka jabero mar piny owacho, machiegni ni ne onono buche mopogore opogore, moriwo tho mar Albert Ojwang, rawera manolalo ngimane e stesend obila higa mokalo. The bleeds that we found on the scalp, on the skin of the head, was partially spread on all aspects. Ne onono thoe mag ringre mane yudo ka owite kwari e gwenge mag Mukuru kwa Njenga. Thoe manonene bungu mag Shakahola. Nyocha ni bende ne onono gima ne okelo tho mar jaod bura machon ma Lugari Cyrus Jirongo manowito ngimane e masira mar apaya. Kaluwore gi tije mag baro kendo nono ringre jomotho, Dr. Media lero ni kinde ka kinde nyaka omany johocho. Mana kaka dang' yud ng'ate moro tuom gi mtoka kanyo, ng'ate moro tho, to dhi e counseling. Mago nitie kata juoke kaka wan nyaka wadhi for services makamago. Wawat ni disaster situations. Makoro disaster situations, dhano tho mang'eny, ringre bad to chot kucha, ang'o motimre, to tich nyaka tire. Omedo ni familia ne kaachiel kod anyuonde bende orwako kit tich motimo. Ma idak go be ong'eyo tich mitiyo, donge gineni e mbui kacha to ging'eni ng'ane ne to nodhi, koro ang'e ni odhi bero to ang'o duogo to kang'o koro gin be koro ging'iyogo. An gi wadna moro machiegni mane kana adonje kozni to nopenja ni midwa tiegri mana idwa dhi baro jomotho. Ayini oyo ma watimo mana tich kako onego ti, ok ni wadhi baro jomotho, en science. Owito oko paro mar oganda ma japaro ni gitimo tijegi ka gimer, kowacho ni mano en ataro mar chike marito tijegi. Ka wadhi e tich kucha en riski kitimo scientific work mondo itim ka itiyo gi gik makamago, inyalo golo report mopogore. Omiyo wan kaka juoke ok oyienwa, and even never joma tiyo ok oyieni kapo ni ochuni social mopogore gi kuonde tich. Ke magi jokong'o mane koro kaka an sani samoro kamane kae ni samoro abero be achalo ng'amo chamo gimoro adier, ok be achalo. Ne oganda ma japenjore gimomiyo ni nyaka nona kendo bar ringre ng'ato kata bed ni ging'eyo gimokelo tho mare. Dr. Media lero gimomiyo mano ochuno. Ka ng'ato imiyo thieth makare to tho, ok nyaka koro ang'i inono ni to en ang'o monege, kata obed mana malaria mimiye yath malaria maber kae to dhi otho, wang'e ni malaria onege, to malaria ni to imiye yath maber, ang'o momiyo tho? Koro wadhi kuro to wabero kae to watimo be nonro mamoko mondo wang'e yie ni ang'o monege mabor gi malaria ni. To gik mawatimo en mondo wakony piny, data makonyo jothieth, to be konyo public epidemiology, to konyo be policy formulation ka wayudo data maber. To mabor gi mano be kuom jogi be otho, konyo e gima be waluongo ni closure. Ka ging'eyo ni gima kamae otimre ng'ani to timre nikech achiel ariyo adek. Kopogore gi tij bero, Dr. Media lero kit chiemo kaachiel kod tuke mohero. Nahero hoki, an natuga hoki kae to bet gi osiepena. Samoro ka be kayudo thuolo kata ka an koni, so ahero traveling, ahero wuothi neno piny koni gi koni, go mbaka. To somo be nyaka ok wawe somo, ahero somo gimoro amora mayudo tadonje somo medo. Ng'ato Media to be ichamo ga ring'o, kendo ok dang' awuondi, hata nyama choma ahero malich, nyama choma chamo
achamo ringo kabisa. To daktari to dongi ileko gandi kise ai tichegi an lek ana magik mana chako neno chon ma ok danga wachi ana ngima chala gi mag jomoko. Sharon Ongao, Ramogi TV. Nyakwara Mugiajwang' koro iwinjo kanye yo makare kaka tij jobero jabedo to gin bende en mana tich kaka mora ma in kachiel kod an nyalo timo. Kata kamano asoma ne moko kuom ote ma ochwalonwa achiel kachiel kokale namba mar 3-6-0. Wacho ka ni ayawa polis konyuru joma odorofa olwar kuomgi an John. Oraro wuod Nyasiaya Jamabinju Asembo. Wacho ka ni entiere oneno weche manyien kod jaode mano Violet Nyarkabuocha Obera. Wacho ka ni Joisa Nutieno Agunja Kano Kimera mar Kodete Junction. Aneno migago mokwongo mar Jumapile higani ka an Kodete Junction. Nyakwara Mugiajwang' med tudri kodwa akaw mana yoyo madundo gi sani aduoga dhi mbele kik idhi mabor. Unajiona ngapa hivi peremende unafikira wewe ni peremende ya kila mtu Sema shida yako kitambo ni mbaya. Viusasa brings you a new and exciting series, Monica. I'm Monica. Pleasure to meet you, Monica. Monica is a stunning woman from modest beginnings who dreams of a better life. Ubeba maji mtaani. Gonga na mtungi. Wewe ni mtaini lakini dangerous. Her world changes forever when she crosses paths with Bob, the charming heir to Governor Robert Jira's fortune. Actually, quite love at first sight. Don't miss this captivating drama, Monica, only on Viusasa. That move can cost you your teeth. Nyikwara Mugi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo pidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molok kana yudo oduma e puodho mar kota neka. Tudri koda ana Lori Nyaka Black Ticha Dek sa 1:45 to mana e Ramogi TV. Kiharu, where education rises, development marches forward, and every new dawn writes a brighter story for the people. I think our MP needs to be told congratulations. Nimshukuru Mheshimiwa Dede Nyoro. Ningetaka kumshukuru Dede Nyoro. My name is Dede Nyoro, MP for Kiharu constituency, and I take this opportunity to wish all Kenyans a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Ongeringo odi, ongeringo. Ongeringo odi, ongeringo. Odi? Ongeringo. Iringa no? Antiko ongeringo design no. Ongeringo mane tan no kichiko rijal mane. Ako mwana jini sani ongeringo antiko. Ema kataka ginena kamoro kapoko loko igane. Kek gipanda dema no nikech okabiro thegi. Abiro mana thego ya design. Ai, mano wodu suba, wodu gosi magunga. Emo miyako nini ya. Gie seche gi Nyakwara Mugiajwang' kamoro mora ma intie. An Philomena kachiel kod Odieza wadwaro nwang'owa Happy New Year. Machiegni kendo Nyakwara Mugiajwang' wadhi mbele kod weche manyien mag migago. Chenro mar jiwo mond liete ma itayo kod ogai mar ODM ma bende en seneta ma Siaya Dr. Oburu Oginga
Ochakore ayanga kod pogo omenda ne mond liete e gwenge ma Siaya ka chenro no geto grube 96 ma ibiro mi pesa mar tego chenro maggi kod kony e chenro mag yudo ratiro. Koloso e seche mane ipogo omenda go e ward ma West Sakwa e kar chung od bura ma Bondo, coordinator mar chenro no mabende en jatatije mar Siaya Community Digital Hub Tabitha Ogutu owacho ni gibiro pogo pesa e wards duto 30 ma Siaya kama omenda $5.9 ibiro pogi. Omedo ni nyaka sani gisegolo omenda $1.8 kama group ka group ibiro mi 20,000 mondo ojolgi. Wajiu ola gi kungo mag grube mag mine ma nosewito wuon peregi kata oluongi ni monde ruodhi ma Siaya. Wadwa ni wa support grupe 96 matimo gik makelo negi ohala kaka groups. Wadwa ni wami grube 96 e 30 wards kata wards pradek ma Siaya kaendi 5.9 million e grube mag monde ruodhi matimo economic activities mondo gibe sustainable, mondo gitim owendni manyalo konyogi kendo nyalo jiwogi, nikech mane kaka wanyalo jiwo jopiny kendo kaka wanyalo jiwo mine. Kora kwayo widows ni kwa yudo gimoro matin to wayie mondo watigo maber, kendo un be agonu erokamano kuom wuotho e grube nikech jaluo nowacho ni riwruok ye teko. Adwa goyo erokamano maduong' ne Dr. Buru Oginga kuom kelonwa this program momiyo kawuono wameremeta kaka mond ruodhi, kendo adwa go erokamano maduong' ahinya ne nyako matin miluongo ni Tabitha Ogutu mwapako ni Nyakech. Nyakech otimonwa gima lich odiochieng' ma kawuono, omiyo kawuono mond luodhi oyudo 20,000 group ka group, kendo wadhi timo go table banking madhi loso ngimawa. Dul mochung' ne weche mag thieth KMPDC ochako timo nonro e wi jodolo moko ma sani medo sieko ni gin kod teko mar chango tuoche matama. E ote mane ochwal ne ute fwambo, duol mar KMPDC wacho ni weche duto motenore kod thiedho tuoche nyaka sir kod ranyisi mar lony mar science, nonro malong'o kendo ma opuodhi. KMPDC ng'iyo weche moko ni jomoko ni kod teko mar chango tuoche makoch kaka ayaki kod kansa e kinde galamoro mar alama manyocha otimore e gwenge mag Menengai e kaunti ma Nakuru. Kaluwore gi KMPDC, kata odoko ni bedo kod yie en gima owinjore e kind jokristo, keto geno duto e wi yore ma ok opuodhi e chango tuoche nyalo keto ngima jopiny kama ng'aw. E wi mano, KMPDC ojiwo jopiny mondo kik lu yore ma ok opuodhi gi chik e yudo thieth mag tuoche kaka ayaki, tuo sukari kod ndulme e kind mamoko. Okang' mager ibiro kaune jachiw thieth moro amora mabiro keto ngima japiny kama ng'aw kata dhi ataro kod chike matayo weche mag thieth. Nyakwaramogi, tij fwambo dwaro chunya. En tich ma inyalo ka gik mathoth timore. Jofwambo wuok ga oko kendo gidhi manyo sigenni. Thoth gigo matimore e tijgi mar fwambo samoro ok chopno. E pap kama gidhi manyo weche manyiena, weche lalnegi e kinde magitungo weche kaluwore kod gik magineno, magikone to loso sigana. Samoro ginyalo kayo lewgi, moko gito e nyiero nikech detam gi pimo. Cleophas Oluoch ochoko moko kuom tipo manyiso gik matimore e paw fwambo to tich nyaka tire. Ma ohala mara loso gige gedo mopogore opogore. Tenya ma ni Orofano ma oluar ne igero ka itiyo kod ananza. Emomiyo odorofa mano winjo be ni chopo e ode mar 12 ochopo nyaka Endi ng'eyo kit ohala mantiere kar ka. En ohala nyakwala mogi. Aya. Kowuok kuom wards kuma ichako pogie nyaka e machine kuma iregogie kaka yor neno ni thor wach mar odiochiengni to anyuola kendo yawa. Anyuola era chiegni gi yawi. Opoka gike dhot kikubaya. Giwacho ni ohala ni endi ber kendo miyo gi yuto kendo kod doko ne gin kod midhiero mopogore e sama yawa. Nadhi mamit. Twende. Homa Bay.
Ng'iyo yore manyien mag lony manyalo konyo e geng'o landruok kute mag ayaki. Kuna kitu nimesema hapo. Bang' ringo kuom odiochieng' mangima, ma en achiel kuom kuondego ma nyamburko ikelo e sawa. Let's go. It flew. Boniface Mwangi sani koro nyalo buonjo toxic. Boniface Mwangi sani koro nyalo buonjo tok doho wito oko ketho. Gini gigeno mar yudo konyruok mochwere. Yaye owinjo ni lukucho. Kadha. Nikuangalie wewe ama niangalie hiyo flap? Ka jopuonjre moko 16 to sani pod ntiere kar thieth ma Moi ka girito yudo thieth Kwanchum. Kwa ajili Taita Taveta. Hapa ni Taita Taveta mapani wake. Kisumu West. Aya. Kata bed ni kwan mar jopuonjre mariwore kod George Aoko. Okang' makamago miyo gi yot. Nikifika kumaliza. Nianze. Nikiu. Hapa ni wapi? Mombasa. Homa Bay. Siaya. Migori. County Makisi. Kisumu County. Nairobi. Eweche mag tuke en ni jatugo marahuma mar tenis e pacho kae Angela